nenre ni higni 2 kende tero waneno ka pogruok osebedo, twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya nitiere e od bura. Bende par ni odiochieng' manyoro nowacho ni twak ma kamano ok nyal chopo e od bura ka jatend piny ok omiye Ok sir ong'eyo. kata ok omiye pwa. Mano to adieri man kende. Makosa Gachagua ma mano e makosa ne maduong' momiyo Gachagua kawuono idhi gure msalaba. En ni ndalo campaign, campaign nitie ga yenje. A lot of insults. Ayenje gi nobet ma oyanyo jonagi, joma ok oter nyange, kia ang'o, mago ayenje mag siasa. Iwe bang' siasa, iweyo gi siasa. To kane gisedonjo e sirikal, Gachagua ok nokia ni break igo gi kanye. Oendelea nying baba Raila Amolo Odinga mosike gayany to ji nosea e siasa, osea e siasa. Mano e makosa momiyo wajumbe mag ODM kawuono dhi go yes mondo Gachagua obed impeached. Mano e makosa ne maduong'. To history wacho ma ki inyalo analyze, tim research. Jogo te moseyanyo baba Raila Amolo Odinga, obed e upinzani, obed e opposition, ok waseneno ka gitieko maber e siasa ni. Number 3, gima timore ne Gachagua ni notimore ne ng'ato ni gi e ndalo Mwenje ni Josephat Karanja. Mane ka Moi oa loka to gima gikuong ginyiso Moi, jalupni mane iwewa ni sandowa mana kama. Nikech gidwaro space. Siasa en tuk manyo space. To ikele gang'owa greed. Gima timore ne Gachagua mar adek en greed, en wuoro. Ma ji, joma nie sirkal giparo ni ng'ani chamo mang'eny moingowa, emokelo kenyni ovunjika. Ok ni President Ruto to ber, to Gachagua to rach. Wuoro moro ilaro gimoro ka. Kanyi indiko jo KRA. Joluo adi mane ondiki? Oter wach ne doho ma doho wacho ni a ma ndiko marach. Jo Rift Valley mondiko, jo Masawa mondiko. Ere joluo to ere jo Coast to ere jo Wakamba ka? Matiende ni gini ne gine together. To mogik iwacho ni President Adanod. Yes. Process ni te kata sama wuoye President ka ka simu to wacho ni a kamugike no weuru gi kanyo. To gino dhi bedo scattered ma kata election no ji ok nyal dhi go kura kawuono. Koro en ma nyaka ochiw the final law niya dhiuru mbele. To ok onyis ni president ema nyaka wuo. Nitie jok ma nyaka wuo e lo president. Ma sani kisewinjo gima Lady Bosho Lei owacho, mano His Excellency Ruto osewuoyo. Kiwinjo gima Engineer Sudi owacho ni 2 weeks, mano His Excellency President Ruto osewuoyo. You don't need the president. Get the difference between the state and the government. Mano e gima timore. Ato bende nitie gima idwa medo kapok wadhi e wach machielo? Adwa mana medo ni ng'eni charge sheet no bende ok ochuno ni nyaka otim gik moko te momiyo igoli. Nitie moko momiyo igoli ma ok nyal ndiki, be ok nyal wach e bunge to joma dwa goli to